wabro bedo mana kwa kawe gi kanya lakini kapok wadhi yweyo ma saa 4 ke in Maria kedi nwa chope kanye nikech koro gin wana sigana ma kata naneno ka ote mabende nyikwara mga jwang' oro gin ote mabende giwacho ni untiere kod chir mano mar yango kit sigana mabende untiere godo ganda neno abro bedo kasomo ote makamago ke ina kini mari nwa chopo ka koro iloro ni e dala in koro in ng'ati ma koro strictness koro ado pimo kuma koro strictness ochako affecta mano tok class 12 an mokwongo atimo class 12 diriyo natimo mokwongo nayudo grade mar D+ to naneno ni maonge kuma tera kaka nyathi makayo dala koro nadhi anuoyo ta adhi ayudo grade mar B-. Koro kaa pesa mar dhi mbala be onge koro atieko higa 2 kapok ajoin koro na wuok dala dhi atiyo tij kwath dala moro kanyo county ma Homa Bay koro dala kanyo koro strictness mar parents to chaka affect gi ka adhi manyo tich Homa Bay kaka adhi manyo tich koro kaka jakwath nakwayo dhok apaga no nan dala mana kia ne pok nadhi kanyo nyaka nini ng'ato no rifai nitie offices mogo ma deal gi casual works gi koro nadhi kanyo ta otera mana ku an kana nakia kuma dhiye nayudora mana chopo ko to mama ni nong'e ni manyo tich makamano mama na nong'e na manyo tich to nokia na manyo tich man koro kaka nadhi dalano be ne gin jok moko ma okielewa ng'ato yang'e ni ielewa kaka jomoko sama ing'e ni ka ng'ato nigi pesa to neni ma ka gimonono koro kaka nadhi dalano koro strictness no chako affecta ni koro ka wuok gi dhok ing'e ni nyathi modiko yudo thuolo matin koro utilize maber koro kaka nawuok to nadhi to nagonyo ga dhok gimo saa 5 to adhi takwaya duoko dhok apiko dhok ot dala saa 11 ka samo nadhi ta kagolo dhok adhi aketo dhok e kwath e pap kuro to yudo na wuok ayudo nyathi moro manyako matin nikech nodi ya dala koni koro nokayud thuolo mar ayudo koro freedom koro yudo ne adhi to adwa awuog gi nyako ni matin ng'eni dhok asewe kucho to dhok be gin apaga dek dhok apaga dek gi punda 2 koro ne gibiro 15 to ka osara na pesa di sana ne ti ne 6,000 dwe mano mang'eny to ne ti ne ke chikoro estimation ma chako gisni 2,000 kod adek odiochieng manyiso ni e dwe en 2,500 in chako gisni 6,000 done nyasero kamano koro iyudo ni dhok miwe kagi odho chamo band ji ochamo chamb ji e puothe ji kucho to in gi nyathi manyako kono koro in winjo mana kigoni sime ni to dhok ni kanye koro kanye ma strictness ne affecta koro naduoga blame jonyuol na ni to dak ne gi miya thuolo mondo atim gigi koro gibedo kaka gik mang'iyogo ma mok ni kiseyudo nafas to koro e nafas makama ikwayo to gigi gibedo idwa timo kae feelings bing'e ni in go kaka nyathi mawuoyi mopogore kata gi nyithindo manyiri idwa ni associate gi nyithindo ma mbese ni kaka boy child gini koro nokiyud thuolo no koro yudo ni jogi go mbaka moro ma midonje mbaka matut kanyo kore ma strictness ani bi affect seriously koro no affect koro no bedo nade na idhi mbele gi tich makamano koso nade ka banka koro osenyis jewuona jamne niero le dhok odonje puodho osechako chamo cham no bedo nade koro kosenyise kamano ing'e ni wuon jamni te onge wach en oriti arita e mwisho dwe ting'adi ene pesa mochulo ja chamcha eming'adi koro yudo ni ng'adi 3,000 kidonga 3,000 tapenjo simpa poko ka uyo matena bang mamani nikech wacho ni mamani ne en single mother to bende nokia tich mabende ni manyo bang no sefwenyo ni koro Wilberforce oseyudo tich mano mar kwath koso no kigise yudo tich mar kwath to bende main situation ma nisetieko form 4 nasetieko form 4 in ng'at mosebedo caged ng'at ma osebedo ka ing'iyo maka mama ni onge to keto jomoko manyi thuolo no bedo nade mar yieni mar mondo biwuog ka uriri ka budake kidhi county machielo ma Homa Bay koro kuma nabiro ma wuok uriri Migori ma dhi e county machielo
en ni koro mamwano tok klas 12 mamwano nyisa ni sani ng'aduong inyalo manyo kaka ikonyori ng'e ni grade mar mbala mano tok timo klas mar 12 mar ariyo aseyudo grade mar mbala ayudo B-. Koro aseyudo grade mar dhi e mbala to wetena be dwa dhi e mbala to an adong' dala koro ago kwano ni ma ok dhi nyalore adwa dhi manyo tich koro ema wuok to nokanyise kata nawuok chieng' moro awuok mana kariera to ayudora nasechopo e ofis kuondego nitie osiepna moro manorifaya kanyo to ayudora kanyo to adhi kamano agocho ne tok chopo Homabay ni mama nano Homabay ayudo tich moro ka to pod nokanyise tich mayudo erokamano ahinya ang'e ni sigana ma kamano ibiro bedo kiti